Arwakini machiegni nyakwa Ramogi jwang'e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kendo mi riekni ka ginyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluot. Nyakwa Ramogi jwang' kawuono e mesa mar ohala gi mwandu wachako kod ohala ma itimo e chiro manyalo wacho ni osebedo e kaunti ma Kisumu kuom kinde sani. Mano chiro mbero kata jok moko luonge ni Jubilee Market. Kae waromo kod Benta Atieno. Benta Atieno osetimo ohala e chiro mbero kata Jubilee Market kuom thuolo mar higni 30. Nyakwa Ramogi jwang' oseneno telo mano ma osenindo Daniel Torotich Arap Moi. Oseneno telo kachiel koda kachal mar uchumi e telo mar Mwai Kibaki. Oneno telo mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya kachiel koda ka telo e weche mag ohala kod bero uchumi e sirkal mar William Ruto masani. Pogruok osebedo kanye. Ohala ni osetime gi siso mage. To bende Nyakwa Ramogi jwang' e thuolo manayudo matwa kode oleronwa kaka osebedo kogolo mwandu obed ni e counties mamoko machiegni gi Kisumu kod aluora mare. Kendo nyisowa siso mosebedo ka ting'e kod kinda moseketo e tich machalo kama. Kuom ranyisi in kaka itimo ohala, isekawo thuolo marom nade ka itimo ohala ni ma isebedo ka itayo. Siso mare kachiel koda ka kinda moseketo. Omiyo kawuono en gi jogo ma kata wacho ni koweyo timo ohala, onyalo weye e lwet nyithinde kata nyikwaye moko mondo midhi kode nyime. In bende in kod chir machako ohala machalo kamae. Kik wawach mathoth. Wawinjane sigande kaka nochako ohala omenda magisebedo kacha ka gitimo godo ohala e kaunti ma Kisumu e Jubilee Market kata chiro mbero nyaka sani lokruok osebedo kanye. Nitie kama ne ng'ado tigo siling 40 kawuono ema siling 500 gi wiye. Wawinjane kaka nochako kendo kaka otayo ohala e chiro mbero e kaunti ma Kisumu. Ani luonga ni Benta Atieno. Atimo ohala e chiro mbero kaendi. Auso cereals kaka mchele, oganda, dengu, njugu, kothe mamoko geko duto nyaka mag alode. Asetime chakre 1993 nyaka koro sani. Osedhi koda maber. Kane achake 1993 nero, ohala ne ber kendo ne dhi maber. Ma inyalo timo godo gigi moko. Wapuonjo godo nyithindo, wapidho godo nyithindo, nyaka koro an ng'amo ti sani endi. To kochopo e diere kar kanyo ohala oduogo kethore. Koro ok odhi maber. Chon ne ohala ne nitiere. Ma kitimo atima bidi niketo chunyi ne e tich mitiyo maok iriwo gariyo. Titiyo atiya maber, miriti godo e ot, e ngimani mar konyruok e ot, puonjo godo nyithindi, idak godo e ngimani. Ok chal kaka sani. Kinde nero ne wajuogo to kiwango mar juok ne ok ni malo ahinya kaka sani. Kech ne wajuogo stall, inyalo ing'ado ni risit dwe ka dwe siling 100. Msigo midonjo godo bende ijuogo. Gunia achiel mar kilo 100 ni nyalo juogo pesa matin siling kata 50 kende kata mana 40. To sani endi juok ni malo. Gima miya mor kabiro e chiro kar kaendi nyaka wang'a gi gimoro ma adok chamo oda. Ok akwechi. To kinde masetime e kinde mokadhono osemiya mor nikech asenyiewo godo plot adake masani endi ok achul rent. Awuok e ploda kabiro timo ohala e chiro ka. Kor ka kungo wantiere gi grube kar kaendi gi merry go round pes nyoluoro ma en chama michulo odiochieng' kodiochieng'. Kochopo nambani tinyalo yudo pesa moro kata mana siling 10,000 idhi medo godo stogi. Grube ma wantiere gi eki bende nitiere loan mwatimo minyalo kawo pesa kata mana siling 100,000 kata 50 kiwango ni kaka inyalo ringo go handi timedo godo handi to dhi mbele. Mago gik mosemedo wa mjing'o kendo osetegowa. Nikech ka higo rumo intiere gi share ni kar kanyo ero kaka itimo loaning bende
interest ma wuok e bura nero in bende ka higa orumo ibiro dok ot gi sukari sama upogoru interest. Kik ng'ato beda kaka ng'ama nyako kata mana moseyudo ode kata osetieko skul to onge tich moro motiyo, kik obeda obiya chiro mbero kar kaendi to chako ohala matin kaka isechake nero no ibiro nena kidhi adhiya mbele nikech gin gik mineno gi wang' to itimo, koro kinda mari nyaka mi yuto maber mondo mi idhi godo mbele. Kama sechope koro ohanda ni endi aneno ni anyalo weye kata ne nyakwara moro ka nyalo dhi godo mbele, nyalo dhi kata nyathina moro nikech higni ma koro antie godo gi koro aneno ka ol nikech safar ok anyal dhi. Chon ne wadhi ngani adhiya kendwa to wawero to wamanyo lori to wapange gik moko, koro ka gige koselor wani loro nwa ma wede chiro ka jo Kibui loro negi magi, jo Kondele loro negi magi. To kane wach simo ni endi koro nobiro ma lonyo dhi e malo, koro ji matin madhi, ng'eny ji tiya through simo. Igocho ne broker ni to pimo ni gik moko to keto ni e gari to biro ioro ne pesa. Sani endi aoma gik moko to nitie joma ochako ohala matindo manyalo pimo negi e nengo wholesale to gikawo to gichula, to modong' moko bende auso e retail kar kaendi. Chiro mbero kar kaendi lokruok maneno ma bende aneno ka temo hinyowa en mana ni uso chirni koro yawa round oko kar kaendi moluorowa, koro mondo mi waus maber ok yot nikech joma hinyo nyiewa, joma town, joma wuok e jua kali, koro ka gibiro to giyudo gik moko oko ku ok gidonji e kar kaendi ahinya. Antiere kod mchele ma bishori auso gorogoro siling 300. Oganda bende antie godo mopogore opogore, nitiere roskoko, nitie yellow green, nitie wairimu, mago bende anyalo miyo ng'ato e nengo wholesale ka ng'ato dwaro. Koro namba na mar simo en 0720 95 85 20. Kama inyalo yuda ahinya e yor ohanda ni endi en Jubilee Market kar kaendi, stall number G22. Nyakwara Ramogi jwang' wasewinjo sigand Benta atieno. Nyabedo ni chako ohala in mana gigni 3. In gigni 5, 10 kata 15. Nyakwara Ramogi jwang' gima nyaka ing'e en ni siso nyaka bedi kaka wasewinjo sigande mano moleronwa odiochiengni ma kawuono. Waka wiyo masani Nyakwara Ramogi jwang' aduogo kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore paw tuke. Gima miya mor kabiro e chiro kar kaendi nyaka wang'a gi gimoro ma adok chamo oda. To kinde masetime osemiya mor nikech asenyiewo godo plot adake
masani endi ok achul rent. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are, KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Arwakni machiegni kendo nyako Ramogi jwang'e chenro wa mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete chenro ni. Nyako Ramogi jwang' kawuono wago tach bende kaunti ma Migori. Kae wantiere alwora ma Sori kendo ka wada penji penjo. Ponono intiere kod lowo machiegni kod nam. Kata jogo mantiere dho wath mar nam Lolwe bende intie gi thuolo mar timo gimoro manyalo kelo ni yuto kaka ohala manyalo kelo ni mwandu. Kawuono en sigana mwada kelo ni kae mondo awinyane kaka inyalo loko lo mano mar timo ohala machiegni kod dho nam ma kel ni yuto ilos kama oganda yue kendo ma obed ohala manyalo kelo ni mwandu pile ka pile. Ma en sigana nyako Ramogi jwang' mar kar yweyo miluongo ni Waterfront ma yudore Sori e kaunti ma Migori. Waloso kod telo mare kendo wawinjo gima nomiyo gichako timo ohala machalo kamae. Nyaka sani ang'o mosemiyo gidhi nyime ni mar ka sani ywayo jolimbe mawuok e konde mopogore opogore e kaunti ma Kisumu, Migori, Homa Bay, Siaya nyaka moko mawuok e alwora mag pinje mag libamba. Kae iyudo thuolo mar yudo chenro mopogore opogore. Wapuonjrane kaka nochako ohala ni mar weg Waterfront e jo ohalawa mar juma kawuono. An gi nyinga iluongo Steven Odongo. An aok Ugenya, an ud Siaya. To kisani to an Migori County, Karungu Sub County, ma eni Sori. Koro anie manager mar hotel ni iluongo ni Waterfront moyudre Sori ka. Waterfront okosebedo kotiyo for long. Sani wacho ni almost ka higani orumo to obiro bedo 1 year. Yeah, and 1 year cause no chakore matin to nena na gimo matin ma kane ni bungu nena na a small structure mar mabati minentie ka to so director mara ne biro kato neno there was a gap mane duare no timreka to that idea mar hotel obiro ne kodo no chakore in a small way, very small, no chakre gi matin kabisa. Ina kuma jibiro to bede tie yatka kod mabati structure to mado ringo mori bulo kanyo, just like that kano chakore. So lobby, it's almost 1 year. Anyalo wacho ni watemo to podi wan gi plans mathoth. Ma idea maro en ni wadwa ni waket wadwa kelo Mombasa, Sori. Wadwa kelo Naivasha, Sori. Around Western Circuit ka aparo ni kwa tap that potential mar tourism. To that is gimono waneno ni tie gap. To kingiyo kaka ntie something more emphasized on quality and that top notch. Kingiyo ka kitakinono kaka gikumotimo ka quality and top notch. Kuro basically wanodonwa kel Mombasa chaka. Mombasa chado because we are blessed with everything. Kingiyo ka Namnika lake, freshwater lake is the second freshwater lake in the whole world. One kodoka. Kuro it's a good thing makwa utilize maber to what they better bed. Then wokanya kama Saimara. Wokanya kama Saimara is Okbor. Kuro kata joma biro madwa neno nature, tourism and everything. Kibiro this western circuit, kibiro western side kama. There's so many things minyalo nini from kichaka ukaka Kindu Bay in Homa Bay. Kibiro kama biwo bichop Sori ka kidhi Migori
on your way to Masai Mara, there's a lot to be seen. Again, kama in magawa to ma gima angeo kod experience masebedo go e field ni en ni kinyalo mi ng'ato reason mondo obi karika obro biro. Adwa nyise example. Kaka watedo gweno. Tidwa ni gweno. Madala chantie kaka itede. To maka wan go chef my experience mano en gima olonyie. Koro iboyudo teto pogore. So as much as kitaki ichamo gweno odi, but you want to have that an experience mapoki nini ibiro lobika. Idwa rech. Wan ka golo rech nam to kitaki idwa rombuta to kimuni oven, grill oven. Wakao rech tilose maber timuni marination tikete oven. Mano gima kinyal time odi. But if you want to have that experience mar rech mambuta, loss my bed to timne marination bokete oven tigo lemne oven kaka the all of it tikito ni mesa ibiro lobby waterfront ibiro that experience koro teto pogore koro ti opogore koro kidwaro for some experience experiment ibiro lobby waterfront plan one go kaka da senyisi one plan matot ka wadwa bedo go fully fledged water sports activities. Mama is just a beginning, speedboat. Ma is just a beginning. I don't know if you said the Mombasa you don't need to corner moromo keti make water sport make nini. So basically managi modwa like what copy paste it or keleka. All those apparatus mani Mombasa make what activities wadwa keloka. Maka wadwa nini pigni wadwa utilize 100%. Migingo is okuborigika. Kidwa the Aluru, there is an island. Kidwa the Mihuru Bay. Kidwa the Sori. Kidwa just enjoy, kidwa relax in one of those activities. Toka wadwa losema it will be like a one-stop shop. Kita kibiro ka one car wash. Ilo konigate gari mari kacha, ibet pin, imado soda mari, kidwa boat ride. I mean, it's just one-stop shop ema wadolo suka, but we emphasize on quality. Yeah, koro arita safety ma ngamadwa dina mano gimo mi first priority. Koro kidwa donji namka one life jackets, life saving jackets ka. Mamano is a must nyakibedo kodo. And then the Coast Guard okgibor office gi okgibor to one could give a good working relationship. One could a very good working relationship. Ma in fact kana wakelo boat ni gibiro bagi inspect bagging you everything. So once in a while gibiro to inspect no boat no to any is in a good condition manyati yo to one ginambagi. Ma in case of anything a matter of guagasi meto they'll come to our aid. One responsibility ma mondo wa empower locals. One get that responsibility as an organization ito gimwake to kani. Jo locals kanyalo benefit nadi. Kuro wa create employment. Ma number of jomanika in jomo wasos around. And of course bene tie jomo komo konya yudo kam experts bene wagologi nini wagologi from other areas. Jomo qualify ma kwadoro a specific nini mwadwaro to konya yudo around ka emwa nyalo golo from outside. But basically ma wadwani the locals maka ofaidika. Okay, gimwa timo wa computerize our system. So anything madonjoka take entry point.
Koro that entry point is key to us. Anything madonjo ka. Once kwa say key on the entry point, to a system kacha nyale track kaka gino move by the last kaka. Yes. Koro the system is computerized. Mamano wangyangya system. Okay, ni gimo ma ni one point of sales. Ma gik mo make books go, it's up to date. Idwa chopo lobby anyalo isini kin Homa Bay. To ikaw route mar Kit Road. Yo madhi kalo through Ndhiwa tichopo Sori. Once kin Sori to chichani the water lobby waterfront. It's Okobor. It's less than 1 kilometer from the stage center to Kamawantie. To inamba utala TV nyalo yudoa inamba mara is 0715 667 248. Kigaga number no masime to yudoa for your booking everything yudoa my yacht. Jakuo Ramogi Juanka kwa wacho pile ka pile sigana ka sigana mar ohala nigi gimoro ma isomo kata minyalo puonjori e wiye. Mane gimomiyo kawuono wayudo thuolo mar koni sigenni mag ohala ariyo mwageno ni ojiwi. Wadani tuni kodwa kendo juma manyien ka wamenyo ni ohelni mamoko wami riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.